Oyawore nyakwar Ramogi Ajwang', en geno mara ni ichiew e yo makare kamoro amora ma intie. Akwayi ni mondo isud machiegni kod wang' jowi mari mondo alidhnie moko kuom thuond weche oboke magwa adek mapile mag The Star, Daily Nation, The Standard. Kawuono chieng' tich abich tarik 15 dweno mar 10 e higa mar 2021. An Chris Owino. Mokwongo we amiye sigana kawuono kawuono ei sigana mano Today in History. Odiochieng' machal gi ma kawuono e higa mar 2009, doho ne owito oko bura mane odonjne kod jal buche JB Kariuki mar temo nego jariemb apiko moro e bomani maduong' ma Nairobi. Odiochieng' machal gi ma kawuono e higa mar 2009, doho ne owito oko bura mane odonjnego jayal buche JB Kariuki mar temo nego jariemb apiko moro e bomani maduong' ma Nairobi e higa 2008. E higa mar 2008, Justice JB Kariuki ne odonjne e nyim doho kuom chwoyo kod pala jariemb apiko moro e geng apaya mayudore e bomani maduong' ma Nairobi e kinde mane gimoko e traffic jam. Koro ang'eyo ni aseparoni mano e kawuono e sigana, yani Today in History. Machiegni kendo wadhi chako kod oboke mar The Star, kama thor mar wacho e nyim oboke mar The Star en ni Raila still trails DP Ruto in 8 central counties survey. Raila still trails DP Ruto in 8 central counties survey. Martha Karua was the preferred presidential running mate. If elections were held today, who would you vote for as president? Huma mar jalup ker William Samoei Ruto pod ni malo e gwenge mag Mount Kenya Region ka ipimo kod ogai mar ODM Raila Odinga. Huma kaachiel kod chia mar jalup ker William Ruto e counties 8 mag Mount Kenya Region pod ni malo ka ipimo kod huma kaachiel kod mbi mar ogai mar ODM Raila Odinga. Ma en kaluwore kod ombulu mar paro mane otim kod kambi mar Radio Africa. Kaluwore kod ombulu mar paro mane otim kod Radio Africa en ni mbi kaachiel kod huma mar jalup ker William Ruto pod ni malo e counties 8 mag Kenya ma Masawa kata Central Region kata Mount Kenya Region ka ipimo kod mbi mar ogai mar ODM Raila Odinga. Kaluwore kod ombulu mar paro ma kama en ni huma mar jalup ker William Ruto e counties 8 mag Mount Kenya Region ochung'ie atamalo 57.2, 57.2%, mano mbi kaachiel kod huma mar jalup ker William Ruto e counties 8 mag Mount Kenya Region. Ogai mar ODM Raila Odinga biro e thuolo mar ariyo ka huma mar ogai mar ODM Raila Odinga e counties 8 mag Mount Kenya Region ochung'ie atamalo 11.0, mano 11%, mano e huma mar ogai mar ODM Raila Odinga e counties 8 mag Central Kenya. Dr. Alfred Mutua mar Maendeleo Chapchap omako thuolo mar adek ka huma mar Alfred Mutua e counties 8 mag Central Kenya ochung'ie atamalo 3.8, 3.8%. Musalia Mudavadi mar ANC omako thuolo mar ang'wen ka huma mar Musalia Mudavadi counties 8 mag Central Kenya nie atamalo 2.6, 2.6%. Eka Gideon Moi mar KANU odino thuolo mar 5 ka huma kaachiel kod mbi mar Gideon Moi e counties 8 mag Mount Kenya Region ni atamalo 1.2. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Star, kama nyim oboke mar The Star en ni kaluwore kod ombulu mar paro mane otim kod kambi mar Radio Africa en ni mbi mar jalup ker William Ruto pod ni malo e counties mag Mount Kenya Region. Ka sani Ruto pod nigi huma maromo atamalo 57.2, eka huma mar ogai mar ODM Raila Odinga e Central Kenya to ni atamalo 11. Mano en kaluwore kod ombulu mar paro mane otim kod kambi mar Radio Africa. It oboke mar ariyo loso ewi nek mar jang'wech ma pacho kae mosenindo Agnes Tirop mane oyud ka onegi e gwenge mag Iten e county ma Elgeyo Marakwet. chieng' tich adek. It oboke mar adek loso e wi okil Kamaloka mosenindo Evans Monari, mana achiel kuom okinde mag jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta mane ong'ielo rengo kendo odiochieng' manyoro ne otimne ringre alam makende kama osiepe kaachiel kod okil Kamaloka wetene nyoro opako okil Kamaloka Evans Monari kaka okil Kamaloka mane pache ler mokalo e pacho kae. It oboke mar abich loso e wi ombulu mar paro mane otim kod kambi mar Radio Africa e wi mbi kaachiel kod huma mag jotelo madito e pacho kae e weche mag siasa to moloyo e gwenge mag Mount Kenya Region, mano counties aboro mag Mount Kenya. Kaka aselero ni kaluwore kod ombulu mar paro ma kamano en ni mbi mar ogai mar ODM Raila Odinga e gwenge mag Mount Kenya Region pod ni piny ka ipimo kod mbi mar jalup ker William Ruto. Kata kamano, iwacho ni mbi mar Raila e gwenge mag Central Kenya idho odiochieng' ka odiochieng', kata odoko ni Ruto pod ni mbele ne e chia e gwenge mag Central Kenya. Iwacho ni oganda ma ok Central Kenya odiochieng' ka odiochieng' kwan oganda masiro lwedo Raila Odinga e gwenge mag Mount Kenya Region odiochieng' ka odiochieng' medore. Mano en kaluwore kod ombulu mar paro mane otim kod kambi mar Radio Africa. It oboke mar abich, ogai mar ODM Raila Odinga ne otero campaigns mage kaachiel kod ote mare mar Azimio la Umoja e kaunti ma Turkana odiochieng' ma nyoro, ka odiochieng' ma kawuono odhi tero Azimio la Umoja e kaunti ma Uasin Gishu e boma ma Eldoret. It oboke mar abiriyo, Ker Uhuru Kenyatta ne otimo romo kod ker mar piny Amerka Joe Biden odiochieng' manyoro e pinyno mar Amerka. It oboke mar ochiko, doho ne onyis ni gavana ma Migori Zachary Okoth Obado ne okwalo omenda maromo bilion 2.6 kowuok e kaunti ma Migori e thuolo mare mokwongo. Duol mochung' ne bago, duol mochung' ne kedo kod weche mag mibadhi EACC ne onyiso doho ni gavana ma Migori Zachary Okoth Obado ne okwalo omenda maromo bilion 2.6 kowuok e piny owacho mar kaunti ma Migori e tam mare mokwongo. Oboke mar ariyo en oboke mar Daily Nation. Oboke mar ariyo wang'iyo oboke mar Daily Nation kama thor mar owacho e nyim oboke mar Daily Nation en ni shameless MPs. Shameless MPs. Those who let us down on the day the most important issue in our lives, the high fuel prices, was before the House. Barely a quarter of legislators were present. Instead of stepping up to the plate, these leaders were accompanying Deputy President William Ruto and ODM leader Raila Odinga on the campaign trail. Jo od bura ma onge kod wich kuot. Daily Nation oloso kuom jo od bura maonge kod wich kuot nikech ang'o? Odiochieng' manyoro jo od bura ne twak e wi chenro kata bill mar duoko piny nengo mar mafuta kod petrol e pacho kae. Kata kamano, jo od bura maromo 269 nyakwa Ramogi ne onge e od bura. E odiochieng' mane jo od bura twak e wi bill mar duoko piny nengo mar mafuta e pacho kae, jo od bura maromo 269 ne onge e od bura. Moko kuomgi ne ok ochopo, moko kuomgi ne one kod ogai mar ODM Raila Odinga e gwenge mag Narok kod Turkana kaachiel kod jalup ker William Ruto e gwenge mag Taita Taveta. Magi jo od bura maonge kod wich kuot. E kinde midwaro mondo giwuog oko giked ne oganda jo Kenya ok ginere. Moko kuomgi oting'o Kanini Kega mane en kod Raila e gwenge mag Turkana, Junet Mohamed ne en kod ogai mar ODM Raila Odinga Turkana, Raphael Wanjala Mabuda Langi ne en kod Raila Turkana, Jeremiah Lomorukal ne en kod Raila Turkana kaachiel kod Stanley Mudhama bende ne en kod migosi Raila Odinga e gwenge mag Turkana kendo ne gichopo e nyim od bura. Jood bura ne oteno jalup ker William Ruto e campaigns mage e kaunti ma Taita Taveta noting'o Benjamin Tayari, Lydia Halka, Hatib Mwashetami, Aisha Jumwa kaachiel kod Faisal Bader. Magi jo od bura mane ma odiochieng' manyoro nyon kod ogai mar ODM Raila Odinga kod jalup ker William Ruto e campaigns maggi e kinde ma jo od bura wetegi to nyoro twak e wi bill mar duoko piny nengo mafuta e pacho kae. Gima lit moloyo en ni jo od bura maromo 269, 269 MPs nyoro onge e nyim od bura e kinde ma itwak e wi wach ma migosi mar duoko piny nengo mafuta e pacho kae. Ageno ni oganda ma pacho kae you are taking notes. Magi jo od bura mok onego bed ni dok e telo kendo. It oboke mar ang'wen ogai mar ODM Raila Odinga nyoro tero campaigns mage e kaunti ma Turkana kama ne oseyo jalup ker William Ruto kuom bedo jatelo ma ok wach adiera. It oboke mar abich, doho ne owito oko chenro mar miyo oganda ma pacho kae Huduma cards. Doho mamalo kata High Court nyoro owito oko chenro mane piny owacho ne otimo e higa mokalo mar miyo oganda ma pacho kae Huduma cards, manyiso ni Huduma cards sani koro o, ni kod gin gigo man ataro kod pend chike ma pacho kae. It oboke mar auchiel, obila ne omako miyo moro miwacho ne olimo jang'wech ma pacho kae mosenindo Agnes Tirop odiochieng' achiel kende motelo ne nek mare e kinde ma pod gidhi nyime kod manyo jaherane ma pod ok nen nyaka sani. It oboke mar aboro, obila ne obila adek mane mane timo rit kata ne miyo od ang'ech mar Jogo Police Station mane odin ne Masten Milimo mane onego nyithindo 13 e pacho kae e higa mokalo ma ne omak kendo odin negi e stesend obila e kinde ma obila dhi nyime kod ng'iyo kaka Masten Milimo ne opondo kowuok e stesend obila ma Jogo Road kama nyicha osebedo ka otweye kuom ketho mar nego nyithindo maromo 13 e pacho kae. Oboke mogik an kod oboke mar The Standard. Thor mar owacho nyim oboke mar The Standard en ni kin of slain athlete cry for justice. Kin of slain athlete cry for justice. The incomplete diary unit that Agnes recently set behind her parents' home is a constant reminder to Vincent and Dina that their daughter is no more as they plead for speedy investigations. Anyuola mar jang'wech marahuma e pacho kae mosenindo Agnes Tirop kwayo obila mondo otim nonro mapiyo e wi nek mare kendo omigi ratiro kaluwore kod tho mar nyargi mane oneg e gwenge mag Iten chieng' tich adek e kor jumani. Oboke mar ang'wen pod loso mana e wi nek mar jang'wech marahuma e pacho kae Agnes Tirop. Aito oboke mar abich e kinde ma waloso kuom tho mar kata nek mar jang'wech ma pacho kae Agnes Tirop, jang'wech machielo bende ne onegi odiochieng' mar tich ariyo e kinde ma oganda ma pacho kae pod dhi nyime kod ywago jang'wech Agnes Tirop mane onegi e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Jang'wech machielo miluongo ni Edith Mudhoni bende ne oyud ka onegi chieng' tich ariyo e yono ma ok ong'ere, kendo ma en wach malit mokalo nikech nek sani koro ema en order of the day e pacho kae. It oboke mar auchiel loso mana e wi ywaruok ma pod nie e kind piny Kenya kod piny libamba ma Somalia e wi kiewo. It oboke mar aboro loso e wi okil Kamaloka mosenindo Evans Monari. It oboke mar aboro, ogai mar ODM Raila Odinga ne otero campaigns mage Turkana odiochieng' manyoro e kinde ma Ruto nyen Taita Taveta. E komachielo, it oboke mar 11, Musalia Mudavadi kwayo jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta mondo owit oko chik mar curfew ka owacho ni chik mar curfew duoko piny weche mag ohala kaachiel kod dongruok e pacho kae. Nyakwara Ramogi, mano bende makelo e giko nonro mar oboke e jumani. Ka Ruoth oriti kendo ritowa e yo makare, to warom kendo e juma makiny. Ibed kod weekend makare. Nyinga Chris Owino.